Janeno Marel tien kamora morama intiere machiegni ahinya e chenro ma sani ni endi kama endi en truck manendo moyiedhi mawa kawuono bago ni ka endi ka ay wang jowi mari Malolwe TV achiel kachiel mamondo mi ochop ni sani endi weche go koma bende nyalo konyowa kaka oganda, nyalo konyi kaka ng'ato, nyalo konyi e odi, nyalo bende mi bedo koda kama go koma gini ng'eyo malach. En tiegruok maratipo ma bedo go ka endi kod welo masani endi koro olimwa ka gi ka wacho weche go eko mabro konyowa e yore mag dongo. Kuma inya e weche go eko mag chik an madhita chenro ni kuom sani nyinga en Nick Okelo machiegni urainya joma welo mane olima ka endi karo kwanya ni to udhi nade. Odhi maber. Untie maber. Thuolo ni endi adwana miu mondo mi uler ne oganda wa nyinge ugi kuond muae. Ka ber wache kata kaunti mari gi thuru kami ae. Koro ng'eni ni wuodlo. Kamano. Koro abro chako gi bada kora cham mondo mi koro ng'e ka nyisi jogi ni in ni wuod kanye ye kaunti mane to en weche magi mabende samoro itaye iboma ka. Aduoko erokamano ahinya Nick kuom rwakowa ei ofisu ka. An nyinga iluonga ni Ezekiel Ouma, an wuod Ugenya, kamoro miluongo ni Jeraim. To ei boma kae watiyo gi kituo cha sheria ei yore mag chike. Yes. Makonyo oganda ma onge kod uwezo manyalo dhi e ofise mag wakinde madongo machajo pesa mang'eny mi mondo gikonye jogo madwaro konyruok e yore mag chike. Erokamano wuod Ugenya, erokamano ahinya wuod Ugenya. Koro e bada kora chich koni endi be nitiere wuoyi ma wadwani walos go ka endi en ng'ama wendo ma migosi ahinya. Bende wantie go e twak makawuono e chenro ni endi wadwa ng'eyo e yore gi kima chenro ma wayiedhe ni to en ang'o ma nitiere ka endi ma ok wang'eyo. Kapok wachako mondo mi koro wendo mantie bada kora chich bende koro ofulre gi nyinge ne to gi kama wae. Amora ahinya bwana Nick kuom rwako wago ka endi. Ani luonga no Dhiamba Sawa ama Michael. County mae monyuola en Kisumu County Seme. But koro sani endi to an kod lo moro kama miluongo ni Lambwe Valley Homa Bay County. Koro kanyo bende an gi kar dak. Koro en japenjare. Koro ok an japenjare an ni sawa. Koro sani samwa wueni to atiyo gi kituo cha sheria. Wane bad kituo cha sheria mane oko kuonde ma ji ok onyale ahinya ma anayudora kamiluongo ni Korogocho. Kanye kama tiye manie office Korogocho ka endi watemo ng'iyo yama lwetgi bet ni piny matin, watemo konyogi mana kaka iwinjo ka osiepna nowacho ni nitie jomoko mok nyal chopo tam. Ok ginyal dhi e gorofni madongo kaka gin gi chandruok machandogi kaluwore gi yore mag chike. So ne waneno ni ji mang'eny ratiro margi rocho nikech ok ginyal chopo kuma ginyalo yude ratiro margi. Mane momiyo wanie kuro mondo mi wayud kaka wakonyogi. Erokamano urainya ka koro ka endi wantiere ka endi kod ji ariyo ma adwa miyo waler e weche mag chike. Kaka iwinjo ka giwacho ni gichiwre mar mondo mi gichiw weche gi mag chik e yor nendo mar konyo. To mondo mi gikonyo oganda wa ong'e ni to en ang'o matimre samoro e chike. Dipo ka beni gimoro maki kama intie to ikia ang' ni timri nade. Ionge gi nyalo mar dhi manyo kil kama loka ma bende nyalo bedo ni koro biro chung'ni e bura. To in ng'ano yendo maneno ka samoro nitiere atiche moro be samoro ino ka koro orochi. Magi te gin weche mantiere ka. To twak ma kawuono ni endi wadhi bedo kod mago mabende ong'ere ka gin weche go eko mag tulo mamuche e udi. Mabende sani koro kelo mago magen himruok moko ni kare ma idendo gi dho jongere ni gender based violence. Magi gin tulo mamuche kinde ka kinde e ot kama ji obete. To kwang'e samoro ka gimoro timi itimo nang'o. Thothne ji okawo ni joma chuo gini ok maka ahinya. Kwa ni gender based violence ina mane joma mine magini koro nyorre kuomgi ahinya. Omiyo welo mantie ka gibolero no kawuono joma chuo bende mayuak kama gidhi gi yuage maonge. Omiyo ber mar mondo mi wang'e koro joma chuo gi bek sama koro tulo much ne gi ot. Gindo geringo dhi kanye joma mine bende geringo dhi kanye. Wuod Ugenya machiegni ahinya. En ang'o ma ka wacho ni nitiere weche mag tulo e dak kata gender based violence. Sama wacho gima chala kama ni tiende na.
sama wawacho ni nitie weche mag tulo e udi kama ji odakie, wawacho ni ywaruok nitie mang'eny ma aina mopogore opogore e kind jogo modak e ot. Achiel kuomgi en ywaruok e kinde baba gi mama e ot kaa, baba gi nyithindo, ama kata mama kod nyithindo e ot kaa, ama kata gi jirani, ama kata gi osiepe ma bende wadakgo kuonde ma wadakie. Koro e kindeni mag COVID-19 wasebedo ka wayudo ywak kowuok kuom ji mang'eny ni ywaruok nitie kendo ji chandore malich ahinya kaluwore kod weche mag tulo ma wantiego e seche ma wantie e kinde ma wantie. Yes. Koro joma chuo bende ywak. Joma chuo ywak mang'eny. Joma mon be ywak. Nyithindo be ywak. Koro en mana ni wach mar joma chuo en ni joma chuo ok gise yangore mondo giog oko e lela mondo giwach ni to gin en chandruok aina mane magikale ei udi kuonde ma ji odakie. To koro wakwayo joma chuo mondo og oko mondo oket wechegi oko mondo ayanga mondo oyud kaka inyalo konygi. Apenji Mr. Osaro. Paro ni ng'ama dichuo nyalo wuok ni dhi fulo ne ogoye. To same dwoko wacho no, dwoko no gi wacho ni ndo bende gi kwan kata mana mago eko manyalo wacho ni en ranyisi ni to gigi timre nade. Kama nyalo wacho ni facts. Kon mage gitimre nade to gichal nade. Kuwinjuru pode mabiro nu kata ywak machoponu. Gichoponu ka gi kuonde Kenya kaendi. Matini ko manchalo koro en statistical approach mondo mi chalo nade. Same dwoko weche mag joma chuo samore go to kuma ring badhi e onge. Ni kwa wach ni chakre nyaka ncha ne wach mar tuo ma koro gogo ni biro. Sani to kendo koro wach mar chuo no koro odwa bedo malahi. Irodho wae ute. Nikech joma chuo gi kata ko dia mus adwa mondo kanyo bubed maler mane joma winjo joma chuo irodho wa e ute mana chiel koro dhi nyime mana chiel kum gik manitie to kaka irodho wa en mai yuto mar ng'ama dichuo osedok piny nyo chako dok piny e sama nye tuo ni chakore joma chuo mang'eny sani ok nyal ni mane ute kendo ncha ne koro kancha ne poko osude nyaka saa adek cha ne saa achiel no mano udi ni sechope kichope ot to kanye mawang' norodhieno nikech main ot gimancha no geno ga mancha no yudo ga mokwongo cha koro konyalo yudo to bende mondo yie ni yonge go mano shida koro gima duong' mokelo shida sani sa mwawuoye ga sani ni en chuok mar yuto mar joma chuo omenda dok piny to joma mine ma wan go de udi ok oseyie ni gino onge koro yudo ka joma chuo hinyore mogik an kaka sani di e ofiswa ma wan godo ma Korogocho ni kanyalo wacho ni an gi cases ma se register mok tin ne cases 100 mag tulo mawuok e ute tulo mana mag to duto tulo gote gin mana mar ni nyithindo ok oyudo gima chamo inine ot kanang'o ang'o momiyo kiwuok oko mago to gina cases mana king'iyo gi mos to bende koro chuno ni koro king'iyo gi mos to kiluongo baba gi mama kiketo gi piny tiyudo ni mama man gi makosa nikech mama bedo gi chandruok nikech oneno ni baba ok chiwo to baba bende wacho ni to koro ang' ayud kwe koro yudo ka jogi kopogore gi gocho ma kawaida gocha mna makore go ng'ato mahinyore ni gocho mar wich to kod mar chuny iyudo ka joma chuo mang'eny sani ni ot giywak gi ponda ma ok ginya kata wuok oko para mamoko tuo ga kata to manero kelo gimoro kae chande mar ni miyo koro ji siko gore sate winjruok onge ot ji siko gore sate kichako ng'iyo kata mna wang' liech mwaneno ga iyudo ga kata mna Korogocho kama wacho no kamoro amora kata nyoro nyindo kama mama moro ng'ad lwete mama moro siji otim nade koni
mama machielo go koni. Gigo timore sani mang'eny kabisa to gibiro mna nikech wach mar chuok mar yuto. Gino okel gi sani koro gi midhusi mar corona ni. To chon mancha ne pod gino pok obiro to ni nyalo yudo ni joma mine mna kaka ne Ezekiel wacho ne kituome matin ni ene moringo gonduru. Ene moringo gonduru. Santo ng'eni joma chuo magonduru. Sani samwa wega to joma chuo mabiro nikech ofiswa wan gi joma chuo mosebiro kendo mawacho ni mondo wakony. Adier mantiere en ni adier ka ing'iyo magi eki magin kuonde mag fwambo tido ka weche ng'eny ahinya matimore koni gi kocha mag nek mag derruok mag timbe goeko mag mahundu gi mahinglo mantiere e ute kuonde mwadake. En adier ni ngima ok chala ka njano nitiere chon. To e seche mwalose kamani ndi ja wuodu Genya. Iparo ni en ang'o e pachi ini wuon koweyo weche gi mag nok mar omenda mabe nyalo bet piny ma ji winjire ot nyalo medo kendo weche mag lweny kata mna tulo mamuoche gi nikech omenda kende to kone ni jeri moso dakata higni 10 tang mi ugoru mangato nego wadgi yawa en ang'o kendo paro nyalo bet kelo gino aduoko erokamano kuom penjo mipenja no en penjo maber ahinya kendo okonyo ogandawa ei kindegi duto ing'ene ji mang'eny nyocha ne okong'iyo ni ng'ama wuon nyithindo osiko ei ot kowuok gokinyi nyaka gotieno ni obet abeta kanyo maonge kama dong mane gima mon wacho ga ni odwa mondo sweetheart obed machiegni sweetheart ko bindi machiegni kendo koro rach koro gima timore ka en niya ji opogore koro nitie joma nyocha nawinjo ka mine miel ka pako kendo ka go sigala ni sani koro anyalo neno wuon nyithindo ei ot mapema kapok piny oyuso nikech ing'e ni chuo mang'eny yudore ni duogo e ot kochakre gotieno saa 4 saa 5 to gweno chako wuok nyithindo bok ne koro kata joma ng'eny nyithindo ok ong'eyo gi be ok ne jirani be kia kata ni to wuon ng'ani ni ga tieko so onge ga to nyaka ne tuo mar midhusi ni chakre jirani ong'eyo maber ni wuon nyithindo gi enitie to en ng'ama chalo koro ginyalo wacho omiyo gigi osebedo ka ji osebedo ka ok ong'eyo ni to chuo bende wan joma chuo onego bed ni wabedo gi jirani wabedo e ot nyithindo ng'eyo ni wuonwa en ng'at machalo kama mae gima baba ohero mae gima baba ok ohero mama bende en ng'ama chalo nadi mama ohero gini mama gi baba gibedo nadi ka gintie e ot koro magi duto gik manyocha ok timre lakini sani koro gigi nitie ka ochunowa ni nyaka wabede e ot koro ochuni koro miyo mine mang'eny koro sani ong'eyo ni kare wuon nyithindagi en ganga machalo ka nikech ji mang'eny ng'eny ji osebedo kodak e ot ka but ji mang'eny ok ong'eyo ni to wuon nyithindo ni en ganga machalo nade nikech siko kibiro gotieno iwuok gokinyi mama samoro kisewuok en be odich gi weche koro ma idwa yo kod achiel ka ine ot ka koro en dwe achiel dweche ariyo ibeti ot kamidhie onge pesa miyudo be onge wachako dwe mar 4 nyithindo bende osiko neni kanyo chips manyocha samoro kibiro tiduogo onge koro kata nyithindo be samoro chayo wuongi ni to kare babani kwa nini kara ang'o motimre koso noriembi e tich nyithindo mang'eny osebedo ka penjo wege gin to baba nyocha noriembi e tich koro kata giminyalo nyiso nyithindo jomoko ok ong'eyo nikech ji mang'eny ok osebedo ka bedo gi nyithigi karachiel magigo kata mbaka gi nyithindo mondo ing'e ni to nyathini ni en nyathi machalo nade koro mago be miyo ji koro ok nyal bedo gi ng'iyo bonding chao ng'iyo moro ma ji bedo kaka joka ng'ato cha koro tuo ma midhusi mobiro ni konchiel okonyowa omiyo chuo mang'eny ong'eyo obedo gi nyithindgi magisomo nyithindgi maging'eyo nyithindogi gin nyithindo machalo nade alafu kendo ging'eyo ni to min ot ma wan go ni en ng'at machalo nade onge wache nje na winjo moro ne wacho e mbui social media kaendi ka nyithindo penyo baba gini dadi kwani nimekuja kuishi na sisi huku kwetu kiani bana baba ge kiani bana baba ge mna gima wacho no endo e chik ng'at ma samoro rochra tiche
ogoye kata gima kama otimre, nikech wacho ni gocho ok en ng'ama hinyi kende. Yes. Kata ng'ama mi bedo gi paro mahinyi no en ng'ama bende hinyi. Manoro choratichi. Manoro choratichi. Yes. E chik manitiere, en chike mage manyalo konyo joma kamagi? Kata jogi nyalo konyore ande kokadhe lak chik, ma penjo manyalo penji. Mokwongo kabisa chik mokwongo wacho ni ng'ato ka ng'ato, obed dhako kata ya mama, kata obed baba ma wuon ot, en gi kama ratich ochope. En gi kama kochope, to ok onego kal kanyo. To kokalo kanyo to mano rocho ratich ng'ama chielo. So sama baba wuoyo gi mama e yo moro mo ok nonego be nomiyego duoko mane mama penje, mano tiari oseketho ang'ono, oserucho ratiche. Sama mama dhawo kata ing'eni kata mna kuot ni bedawede ot ni min ot okuot mok wuok kodi nikech nok igolo gima chiemo moro kata ok iyudo pesa ma modwaro. Sanzana iyudo ka mano bende mna ratiro morochi. So iyudo ka kuom ranyisi miya awachi ranyisi achiel. Gimoro niga ka ni pesa mar chama mar mine, chuo to nigi chama matino, gin ka kode ahinya, lakini mine niga gi chama. Sani ng'eni omenda matin mane samoro kimiyo minot siling moro 100 to ng'ado 20 moro dhi e chama ng'e sano Onge. to en to chunye to paro ni nyaka dhi e chama. Koro ka iyudo ka samoro ka lweti ni chuok, mama chako go koko ama mama chako loso nikech koro tinde ok onyal dhi e chama. Mano ratiro moro nitie kanyo moseruch kanyo tiari. I bende ka in ng'ama dichuo, ok inyal chiwo gima nyalo konyo joodi, economic gi dho ngere wacho ni economic sabotage. In godo lakini ok idwa chiwo. Bende kanyo tangi bed ni na economic saboteur in your own house odi ni koronin nitie joma time sabotage family mari economic. Of course, yeah, waseneno gi mang'eny kata donge an anyisi from gi mang'eny. Anyisi kuom gi mang'eny matimore kuma en. Iyudo ka ng'ato nigi mano nyien mana somo gi manyien. Iyudo ka ng'ato nigo to kodwa chiwo ne joge kech ong'iyo ni mama be mondo go mano ke na eche lit to koro manire moro wake ne economic gine constraint koro owuondre ni koro konya koro iyudo ka manire achiel kuom rocho ratiro. Koro jogi wan ka ng'ato biro irwa kata ka omiwa wach ni ng'ama kama endi chal kama od ni chal kama nitie wach kama, chuno wani nyaka koro wamany kaka wanyalo konyo ng'ano. Konyo mokwongo mwakonyo godo jogi en ni waluongo gi ji ariyo. To watimoga gimoro miluongo ni kelo kwe, ma be waluongo ga ni ADR, Alternative Dispute Resolution. Kech ne waseng'iyo mwawacho ni dhi e court kata ringo dhi e doho ni dhi timo gik machalo kaka mago ketho seche ka yie. Gin gige ot munyalo luongo baba gi mama tiketo gi piny. Ting'eyo kama wach nyalo chakore kata kama inyalo tike. So watemo konyogi e wach mar ng'eyo kama mama ni kod weche mang'eny to mama ne mwenzo ni chik wacho kama kikitim ne baba kama kichopo kama titimo makosa. Baba bende wanyiso ni kichopo kama ito mano kod kalo ne mama. Koro giwinjore to gidhieo. Kozidi to wan kod ofiswa maduong' ma en kituo cha sheria. Watemoga matek mondo mi wamigi namba ma nyalo konyogi mondo giyud rieko mang'eny, giyud yore mang'eny ma ginyalo konyorego. Ma kiyie na abro somo ni jowinjo namba an kod namba no kae. Ne mini gang ni chiu bang'e kanyo. Kapok wadhi yweyo anano kolong daka moko ariyo kende kama endi. Adwa ni mondo akele Ezekiel kende wachni endi mondo mi wadhi yweyo. Ezekiel, iparo ni chike mocho ni nitiere manyalo konyo joge ni endi. En chik ma ji ong'e maber adieri. Joma ng'eny bong'e ni chike makamagi eki nitiere kamoro maka gima kama otimore ta ringa dhi kacha mondo ayude. Kose ji mang'eny odakadaka kaka joma odak to ging'eyo ni to nitie chik ma bende osiro ratiro mar ng'ano endo ma bende adak godo. Erokamano, ipenjo maber. Penjo maber ai. Chike nitie ma dho kisungu waluongo gi ni nitie act miluongo ni Sexual Offences Act. To chike nitie ma chike gi onego be ni waluwogi. To kata kamano waseyudo ni ji mang'eny ok ong'eyo chike. Koro
kuom mano omiyo ratiro mag ji osebedo ka irocho nikech ng'ato ok ong'eyo ni ka gima kama otimrena anyalo timona ama en chik e bwo chik mane manyalo luwo wachni mondo wayud kaka wakonyo. Koro chike gi nitie. Tiegruok ma ji poko tiegi ji maber. Yes. Koro onego bed ni tiego ji kabisa mondo ng'e chike gi. Yes. Wadhi e yueyo, onego bed ni tiego ji e yo makare mondo wang'e ni chike gi nitiere ma otieno wa kendo sirowa e kinde duto temo wantie koda ka chandruok mag tulo mag kuondego eko mag dak. Yueyo mwadhi niendi kwaduogo antie ka gi jogo eko ma ong'eyo kaka gigi itimo. Kwaduogo ni to biro ng'eni to koro en yo mane minyalo luwo ka gima kama otimreni mondo mi koro iyud konyruok mano endo kaka ne ulero maler chande. Gini en yo mane procedure mane ma watiyo godo mondo mi koro ayud ni kaendi ahinyra to kaendi kama tanga luwo mondo ayud konyruok. Janeno mar LTN gini weche matek ahinya. COVID-19 iluongo ni akori nya China odonjo kaendi kotimo putu oketo ji koro gi weche mag ladhruok gi gorruok gi chand mang'eny ahinya to walamo Nyasaye ni weche biro bedo maber ka wan gi jogi ka gima biro kethre onge. Ma en chenro mari mabiro TV malo kik idhi mabor an mna kodi kanyo kwaduoge thuolo machuok.